Jakwar Paris ong'eyo ni kum karibu jumbe 3 kata 4 juma ka juma nyaka gone mbaka kaluwore gi siemo ma wayudo kowuok kuom jogo matiyo machiegni gi jotend piny ka giwacho ni wadwa menye ahinya weche mag ng'anyogi. Inyalo paro kata juma tich 4 mokalo ne nitie gimoro mane nitie mbui mane wacho ni Occupy Citizen, Occupy Royal Media nikech jatend piny Gilange nigi paro moro ni wan kaka jofuambo ahinya to jofuambo mae kambi mar Royal Media Services wasebedo ng'ala mamalo mar nyiso gigo matimore oko ema miyo jopiny wuok ni kasamo luong ng'anyo to amenyo ni koro Moi Avenue gini osechakore, Kenyatta Avenue gini osechakore to miyo ji miluma. Ma od fuambo kende man gi thoche gi nyalo mar bedo gi cameras e counties te kamora mora. Koro kwa keto split screen Nairobi chalo kama, Naivasha chalo kama, Nyeri chalo kama, Migori ngeno ok meth kata metho. Gin ko wach ni tich ariyo to sa 6 otieno tich ariyo ginenda. So giwacho ni wan ema wamedo nyayo tulo ahinya ma waseyudo siem ndalo mang'eny juma ka juma okosi mok wayudo siem. To wabende wapenjogi ni wachnwa uru ni chik mane ma waketho kwa menyo gigo matimore e piny Kenya. Nikech tijwa mar fuambo ni wang'iye gi gik moko 3. Gik ma kisungu luongo na achiel en objectivity, ariyo en fairness, adek en facts. Mangiso ni bende wanindo konchiel koso oyo. Kok wanindo konchiel to mano ngiso ni wanang'o wan objective. Mar ariyo bende wamiyo ji te nafas mar wacho gima gidwa wacho kaka gidwa wache. Mano ngiso ni wan fair. Mar adek en ni to bende gimwangiso ni en gima timore koso wadhi kamoro to wadolo sinema moro to wakone jogo ni koro act uru eka wameny. Mane kaka wang'iye. To bende wan wapenjo gini gisiemnwa ni gik mwakete yamogi ang'o motimore marach nikech sama gigi timore mwaketo gi e yamo kapo ni nitie ja serikal madwa wache gimoro bende wamiyo nafas. Kobilo wacho ni koro ok wadwa neno ji e ndara ma kama to walando no bila no wacho ni ndara ma kama kik ji tibang'o ji dhiye. Ng'anyo en ratiro mar ji. Chik wacho ni nyaka ng'anyo mamuol. Ka jo Kenya wuok modhi e ndara ni dhi ng'anyo to en tij jofuambo mondo wach ne jo Kenya ni ng'anyo tibang'o dhi mbele. Ok wanyal bet to wawuondore ni ng'anyo ok dhi mbele. Ni koro wan wadwa kone ji ni koro en saa kama wan wasiko kama ok watang' ne ji gik matimore nikech nitiere ng'ato kamoro madwaro ni kik wang'is gino. Wabro dhi mbele gi nyiso mak mana ni wabro bedo fair ni kapo ni nitiere kuma dhi marach bende wawacho ga kani neno ka jo ohala no monjo hendni maggi bende no wawacho ni kama koro chopeni to magi koro ok jo ng'anyo. Magi jo maundu ema koro donjore ema timo ang'o ema muko hand ji ema kwalo gik moko ji akama mane ma tij fuambo timo ang'o dwaro. Ema omiyo gima ne jatend piny owacho an no ok obwoga nikech kama bete waseyudo siemno mang'eny. Barua bende nyichi neno ka koro Director General mar Communications Authority David Mugonyi ma bende ne jafuambo ondiko kawacho ni nitiere kako timo ang'o odhi marach nikech kuma gibetie gin giparo ni gik mwang'ise yamogi ema miyo nyithindo gitimo ang'o awuok. Keno wacho giboro ka kwachako chenro ma en bende en penjo madwa penje jatend piny Gilange. Gimoro ni kani TikTok. VOJ TikTok no gole nyithindo gi oko mang'eny molo gik ma gineno ang'o e fuambo. Nikech ndaladi bajigi bende mosewacho ni tij fuambo wane udhi ka gima gore piny magi penjo ni ng'ama nenowa gazeti ni ya kufunga nyama sijui ang'ang'o. Nyithindo mawuok oko gi gine mbui ka ema gitime gigi ema giwinjore ni ang'o wawuok sadi to wadhi kama to wadhi timang'o. To kendo ka gine TikTok tachiel kachiel gimoro mamora magitimo ginyiso jowetegi kanyo ma wan samoro kwanyisgi ni neno kano chako gol ringre kware lwenye mane gin godo kodwa ni wapando ne gik matimore ang'o kuro nikech wan chik otamowa no kinyal dhi kamoro tiwacho ni he
kacha ero kora neno ko gol ji 30 ok anyalo wacho ken ok nyalo wacho kenyalo wacho nikech chik oketi ni nyaka polisi emang wachni ni wagolo ringre ma kama katoriambo kata wacha dier jopiny bende wacho kama te TikTok to guni achiel wagolo mar ariyo wagolo magi kwan gi nyaka 12 to anto ko bilo wacho no ani e gunde 12 manogolgi wayudo na ringre 6 mane manyaka walan so nyithindo gi gik mwangisogi ok golgi oko gik mwangisogi ok nya ng'anyogi nyithindo gi nie mbui mar X ka e space mo wacho ni no luongo gi to giringo no space na kanya paro dhano ne nitie jogo ne nitie makama ne giringo na kiani no ringo kanye X ka TikTok ka ema nyithindo go gedie kanye magi chokore kanye magi goye mbaka gi nyasomo ni nitiere nyaka application moro magin go machalo wuok kitoki magi ng'eyo magi intercept godo communications mag police magi ng'e ni police ni e kona ni koro ayuru e kona no duoguru kone signal technology ema miyo nyithindo gi timo gik magi timo gi ema miyo nyithindo gi giwuok kaka giwuogi wan jofwambo wamenya in fact wan wathecha mano luka wich boma wan pok wanyayo tulo ni nikech wan bende watie lwasi mar chik kendo warito chik malich nikech gima duong' ahinya kane waneno barua mar Mugonyi no napenjo ni to okosiemwa ni kaka Cameral Media en chik mane mwaketho ne onge chik mane en chik mane mwaketho ne onge chik mane Mugonyi owacho nowacho ni nitie gik munyiso madhi ataro mar chik to ok ni en chik mane an jatend piny gima dak kwae nonego tim sani en ni yande no wacho ni jogo mondike tich makonye choko paro to gitimo weche mag tudruok nogoye piny mage jok mapod goye piny nikech jakwar Peres bro wacho ni samoro wamanyo jogo motenore gi sirikal mondo wakete yamo mondo wapenje gi e penjo mondo gikonywa ng'eyo ni to sirikal wachango en lweny malich mar yudogi mana mondo yud ng'ato makoro wacho ni ng'ani represent sirikal mondo bisa makoro twak dhi mbele chenro mopogore opogore bedo matek anyalo paro ka Citizen TV ndalo moko noluongo Dr. Isaac Mwaura weluonge ni doctor ngacho ok doctor honorary kata ni honorary mano kosomo bwana cha iluongo ni Isaac Mwaura period CBS ben manokwayo ene manokwayo thuolo to kanoluonge nyaka dakika mogik koro koyudre odagi biro to kendo githiano oko kucha gikodi ok wabibiro an kod gi e WhatsApp group moro gi moko kuom gi gin osiepena to kiwinjo gik magi wacho tipenjo gi na ng'ate monego ni bwana karu kanyo kwa bie unumjua Azimio ineno so ka gisebedo gi paraino no to nafas timiyogi gine magi go jatend piny nikech agibedi jogo mong'e tijgi to koni nafas mora mora miyudo e od fwambo mora mora yes yie idhiyo mondo japiny kata bed no ok bir wako gimiwacho lakini owinjo pachi gikumi dwate mang'o gikumi yae erokamano very important wach mangima mokalo Ken wan e lwasi ma